Rekod weche magarita nyakor mwajwang wang'yo mago mag siasa yorok moko yangore ni gidore e riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ka jokanyo ntiere kod ng'ur mopogore opogore ka achiel kuom weche makelo liet en pok mar omenda ne duond buche mantiere Azimio. Tenda Azimio motelne gi Raila Amolo Odinga to omako chung' ni Azimio pod otegno makmana ni ntiere pogruok mar paro. Jafwambo marwa Walter Nyambaga ntiere kod ler mathoth. Azimio ne ochogi kendo ma osir kod duond buche ma ok tin ne 20 yiero mokalo. Bang' yiero, weche osebedo maka kod kacha mamulo chung' ma duond buche. Ma jokanyo mamoko kuomgi liekore ni nene pek wi kaka ite chenro mag riwruogno mar Azimio. Ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga kalose kaunti ma Lamu e kinde limbe mare chenro mar ndiko jokanyo mag duond bura mar ODM. Odinga okala keningang onge pogruok mokwako riwruokno mar Azimio kaka ilieko. Nobody has left Azimio. Azimio has remained intact except a few members of parliament who decided to take a walk. But the leadership of Azimio is intact. Weche majatend duond bura mar DAPK Eugene Wamalwa wacho ni onywando pogruok e paro kuom lipot mag twak mabomas motisi ni NADCO ahinya te wi pek mar uchumi. Azimio is united. Azimio is one. There were some dissenting views to the report, the NADCO report. And we are a democratic movement, actually. We are a movement where freedom of expression is sacrosanct. We are a democratic society. We are a democratic, coalition. And we allow differences of opinion. Wiper could have an opinion that slightly differs from ODM or differs from DAPK, but that doesn't mean that there is that's a cause for division. Motel ne romo maticha ngwen mochantim kod Azimio kalore kod pogruok mose mienjo e duond buche mathoth osebedo ka jur ni Azimio ong'wano omenda mag duond buche mamoko kuom gi pir Azimio nyaka milionde modhach. Sani kod omenda wa mantiere e Azimio kanyo dhi omenda ma kore lach en omenda madhi machiegni gi milion 12. Omenda en achiel kuom weche geko mamiyo wan gi chuny madigni kendo mabagni kendo ma ok omor wa kaka wamedo bedo Azimio. Nikech duond bura mar Azimio la Umoja One Kenya Coalition qualified mondo ne miwa omenda kowuok e agulu mar political parties funding. Kila chama mantiere Azimio ne ntiere gi bath omenda no mano bedo noyudo. To yudo ka jomoko kanoseyude to koro kar mondo nigi kete tim winjruok mane wabedo godo mane wandikore koro osebedo lweny. E chake gani e kweth mar jotelo mawuok Mount Kenya ne owuok apia kendo lando ni gichako riwruok moro mar Kamwene marango siasa mawasa mar Kenya. E gino mane oyangore ni nyalo nyuolo pogruok e Azimio. Kamwene is not a party. It's a forum for leaders from Mount Kenya. And it is actually a spirit of the awakening. And I can tell you that why this was coming is because we have issues that you can actually see KK has specific policies targeting the region of Mount Kenya. And even as we continue addressing them within Azimio, there was need for us to focus on them more closely and even critically. Penjo maduong' ni to en ang'o ma pogruok nenore kinde ma duond buche mag siasa ochako pilore e gwenge kendo ndiko jokanyo kaka yor yarumbi margi. Within the constituent parties, when people see ODM the cost recruiting, when people see DAPK in Western recruiting, or Wiper in Ukambani recruiting, or NAK Kenya or Jubilee in Mount Kenya, they are mistaking this for probably the parties pulling apart. There is always speculation. When you don't see Kalonzo in a function, you start imagining that Kalonzo is no longer working with the team, or you don't see one of the other principals. The fact is that these principals have each got a region to deal with. Odinga kata kamano yeni nitiere pogruok e paro e wi moko kuom weche mathinyore riwruogno. Molero ne gin ratiro mag siasa. There may be sometimes disagreement of opinion on one issue or the other, but that itself does not mean in any way disintegration. In Azimio, we have a very big problem, and we are really calling upon His Excellency, the Right Honorable Dr. Raila Amolo Odinga, to actually crack the whip and put the Azimio house in order. It is high time that he has now to put aside and shed off the dead weight that has been pulling Azimio off the track. Walter Nyambaga, Ramogi TV.